Rowere manyiri mayudore kar dak ma Nyalenda ei Kisumu koro nyalo buonjo bang' riwruok moro chiwore mar miyogi taulo mag ria ma gibiro tiyo godo kuom higa achiel. En gino motim kaluwore kod pek mathoth ma rowere manyiri kaloe kendo bende ni ng'enygi onge nyalo mar nyiewo taulogo, gino maketo ngimagi kama rach. Kwayo bende koro gol ne josamaria mamoko mondo mi omed jolo chenrono nimar dwaro mar taulogo e ngima nyithindo manyiri ochwere. Pads gi en for a one year mondo gibede ka konyre nikech ing'eni sani piny wende tek. Koro ginyalo save a lot of money mondo gibede ginyiew kata weche mag mogo kod gik machielo ma nyalo konyo ngimagi. Kendo kawuono team wa mowuok e department mar health kod gender bende oyudo forum kodgi mar puonjogi e weche mar dak mos on the gender kaka ginyalo bedo gi positive parenting. Nikech waluongo nyaka jonyuol to waluongo nyaka nyithindogo mondo gibed achiel kachiel gi jonyuolgi mondo gigo mbaka ka gipuonjore koni gi koni. Koro kawuono wagoyonegi erokamano gi puonj mabe wayudo e Nyalenda Young Turks be osebedo ka konyowa nimar nyiri koro ong'eyo kaka nyalo ritore gi kaka ginyalo dak gi jowetegi. Koro ne waluongo nyithiwa manyiri kod mine matindo tindo mondo gin bende gi, gi feel gi gibed gi mor mar celebration no kawuono.